Kata gi wach mana mar riwruok ni, nikech maendi ema pok awinjo ka giwuoye ahinya. Ang'o ma koro onego timre mondo ji oriwre? Nikech nitiere jomoko mosewacho ni riwruok biro biro ka lemo mag sirikal dhi kuonde te ma ji nitiere. To waseneno ka lemo moro amora madhi kamoro amora pod imiyo mana jasiasa. Mano ok onyiso ni omako japiny. Mano e rach mar siasa. To chandruok ma bende samoro ang'e ni ka wan koni to waneno ni rach, to gin ka gin kocha to ber negi. Nikech siasa thrive e miya ma tamima. Ang'o ma yudo e mani? Emomiyo ker nyaka reward jogi to reward jogi to ka igole kama to tugo gi chess kamano. Trevor, mondo mi jo Kenya oriwre obed gimoro achiel, mana gima iwachono. Mokwongo onego bed ni twagni ofuon kendo ler weche mar kaka mwandu ma e Kenya inyalo keyo e konde Kenya duto, mok ni mwandu dhi gurore e kind oganda moro achiel kata ogendini ariyo kende. Mwandu onego bed ni nya to donjo e Kenya. Ker kodhi mobedo ker, ok en ker ne joma nogone kura kende, en ker mar jopiny duto. Emomiyo chikwa mar Kenya, katiba wa fuone kendo yange kaka ranyisi mar riwruok mar oganda. Ok ochuno ni jok manogonegi kura mogine. Mar ariyo, en chiwo lemo. Lemo ma e piny owacho moloyo ahinya be onego bed ni keyo kaluoro e pinywa duto, mok ni dhoot moro ema waneno ka kinde ka kinde iyiero, dhoot machielo ema iyiero. Kata mar adek, osiepe josiasa kata josiasa manorem ni ema imiyo. Dak wane jong'ol, dak wane rawere ma gi form the bulk mar population mar Kenya. Pok waneno kiyiero mano. Mano kotim, then riwruok dhi twagni onego yang thuolo mar fuono wechego eko mondo wachak kelo riwruok.